Somo ni jopuonjre sikund sekondar mar nyiri ma Tipet e kaunti ma West Pokot yudo pek dhi nyime kod sombgi thothne nikech ratechgi ma irocho yor nyombo ma omondo kod nyangu mar nyiri. Skundni ma itemo resgie bende geno onge ahinya nikech kata kar nindo onge koda gige chwalo sombgi kaka kuonde timo nonro kata laboratories. Kaka Judith Omondi lero, japuonj maduong' mar skundgi kwayo migawo mar somo mondo ochwalie sir mar reso jopuonjre manyiri. E kinde ma jopuonjre manyiri e counties mamoko yudo somo makare kendo moko ni kod thuolo mar somo to sungo, e kaunti ma West Pokot skund sekondar mar nyiri ma Tipet en thagruok kod kuyo ne nyithindo manyiri. Ma skul mathothne kelo kanyakla jopuonjre manyiri ma oroch ratichgi e yor nyombo ma omondo kata nyangu mar nyiri. Sikupenda kwetu leo kama juzi nilipokuwa nifanya mtihani ya darasa la 8 nilipokuja Jumatano wakati wa kumaliza mtihani nikapata watu wamejipanga tu kunipeana mimi. Nikakesha asubuhi wakanitaka niende nitairiwe. Nikakataa nikapiga nduru hadi mapolisi wa karibu huko kwetu wakakuja kunisaidia na wakanileta kwa Tipet Girls. Nikakuja na uniform yangu tu. Nilikuja na mangu wangu hivi penye nilikuwa nayo. Moko ma johigni 13 kende ichuno gitedo ne jodongo man kod mon mohewa beach. Niliolewa na mtu wa bibi wa 5. Nikafikiria nilipitia machungu sana. Siku moja nilikuwa natoroka kwa hiyo nyumbani, kwa hiyo boma. Nikakuja mpaka njiani nikapata watoto ambao kunitoka Tipet. Nikawafuata nyuma nikakuja nikapata madam. Nikampata madam muri. Hata sikuwa na viatu, hata viatu yeye ndo alinipea viatu. So ningependa kwamba kama serikali mnisaidie ule film ningependa, kwa sababu tukianza safta makuna pale ningeenda kukata kama walimu. Ningeomba tu mtafute pale ndaka school ka kama geno giduogie matintin bende podok gin kare kata matin. Somo kod ndiko e tielo kinde mathoth en gima owene jonasari. Tipet ka nyaka jo klas 12 somo kendo ndiko e tiendgi. Thoth jopuonjre bende onge kata mana uniform. Kar nindo en klas ka kochopo otieno. We normally teaching, but by the end of the day we don't have this the area where you can be able to access these practical activities. As a Form 4 student up to now, we have not yet even tried to do the chemical reactions, and we're just waiting until we meet it on our KCSE, which it is obvious that it will be difficult for us because it will be the first time we will be interacting with the apparatus. Japuonj maduong' makakoni jopuonjre ma en go hewo 150 kata kamano omenda ma piny owacho chwalo en mar jopuonjre 20 kende nikech thoth jopuonjre onge kod oboke mar nyuol birth certificate ma owinjore wagigo e mbui mar piny owacho mar NEMIS. Gino ma bende osemono gi timo dongruok ma owinjore school. Many of them don't have birth certificates because of the area we have. Some of them are born and are not able to get their capture of birth certificate. This makes us have very little money that we can have for capitation, because without the birth certificates on the NEMIS portal we find we have around 15 or 20 students. Currently we only have 3 TSC teachers, and we have most of the teachers we have here are volunteer teachers. One class that we rarely use because of the snakes that keep coming from under. If you look at the classrooms, they're not complete. We have a problem with the community herds, especially the donkeys. Judith Omondi, Ramogi TV. Erokamano Judith Omondi kuom lipod no.